Jaod bura ma Naivasha Jane Kihara gi nyawadgi ma Gilgil Martha Wangari olero ni sirikal ong'eyo joma ndhiyo jo Kenya. Jaod bura ariyogo dwaro ni jatend piny William Ruto oduok penjo ewi ndhicho mitimo gi apisas mag arita kwe magiwacho ni dwa miyo jo Kenya luoro mar kwedo gigo ma sirikal timo ma ok odhi kare. E sechego bende gikwedo weche mane jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah wacho ni jo Kenya ndhiyore kendgi mar ketho nying sirikal. Mabiro e kinde ma rowere 4 mane ondhi owe thuolo ka 2 mamoko pok oyud ndachgi. Tulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wah with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine sijui ni uzee ama ni nini na msumbua akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Alafu tunaambiwa ati tufunze watoto, tuamfunze tabia mzuri. Watoto wetu wawache kuuawa kiholela. You cannot tell us that the police is independent when we know it is the government that is behind these killings. Sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. We must take a responsibility. Na vile president ameambia watu kwamba hizi abductions zitaisha, tunatumai zitaisha. Sababu that is not the way to rule ama to lead a country. Jodongo mawuok e oganda dhoudi mopogore e kaunti ma Trans Nzoia koro dwaro ni sirikal owere gi tim mar ndhiyo jo Kenya kagiwacho ni tim makamano duoko chien demokrasia ma pachoka. Kagiloso e boma ma Kitale, jodongogo bende okwedo weche mane owach kod josiasa moko madiro weche ne jowetegi makwedo sirikal. Jodongogo wacho ni jotelo duto thurka nigi ratiro mar kwedo sirikal kendo onge tiende diro ayany ne jotelo moko mondo ling kendo kik wuo ewi weche maricho. Magitimore tok weche mane odirore e kind jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah kod gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e giko odira mokadho. Gidwaro ni Ichung'wah okwang' ng'uono ewi weche mane owacho. Kuhusu kutekwa nyara na kuuawa kwa vijana kiholela, tunalaani kwa nguvu zetu zote utekaji nyara na kuuawa kwa vijana Kenya. Na pia tunawakemea viongozi wa Marakwet pamoja na Mheshimiwa Kamket mbunge wa Tiaty kumhusisha Governor George Natembeya na mauaji yaliyofanyika Kerio Valley na Suguta. Jambo hilo linastahili kulengwa ama kuelekezwa kwa serikali. Our Excellency George Natembeya alikuwa akilia kulingana vile anaelewa. Na yeye wakati alisema, Mr. President, mambo ya abduction, please, can you stop it kama head of state, which is was genuine report. Ahamudo hengine hanatoka tu kwa msituni, anajia chungwa. Tafadhali kijana chungwa, wewe elewe Kenya. Na wewe elewe watu wao umeteswa kwa hii Kenya. Nyakora Mugejon ka wadhi mbele koda weche manyien wadhi wechego ma utudore koda weche mamoko. Mago weche matimore Thurka inyanya to dichieng' makawuono mabende dichieng' mokwongo mabende oyaw skunde pachoka ka bende moko kuom jotelo kata jodolo mawuok e kaunti ma Siaya okwayo kwe gi achiel mar oganda jo Kenya e higani mar 2025. E kinde no bende gikwedo bayo weche e kind jotelo kaka ne onenore e nyasi mar ika mar min speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula tich abich mokalo. Kane wuoyo e kinde mane gitimo nyasi mar hingo higni 40 mar kanisa mar African Church of Trinity Kenya, Archbishop John Odinga Omwonya nolero ni piny Kenya dwaro kwe higani. Nokwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otiek timbe mag ndhicho ma osebedo kadhi nyime pachoka mana kaka nosingo higa mokalo.
Kane en Homa Bay to nowacho ni mimako go nyithindwa aoyaye tilalgo ka kod kacha mondo chung. Onego bed en kaka sirkal mondo mi odwar yo mondo nyithindwa kod jonyuol onwang' yot mar somb nyithindo piny mondo bed kod lony. Wach malal kod ojende aoyaye mondo rum en gima wasiemo kaka kanisa ni gino nyaka rum kabisa, kendo wadwaro mondo kwe mondo bed, mondo kata ka nitie wach moro manyo kijana moro timo e yo ma ok odhi kare omake, nikech mano e gima chik wacho, moloyo lal kod ng'ato to koro iketo anyuola kan kod paro makoni kod kocha. Jopuonj sama nyithindo biro skul, we nyathi mondo donje skul, gima janyuol oyudo matin obiro kelo mondo nyithindo som. Daher kwayo sirkal ma Kenya mondo rangi ma jopiny, ke jopiny go gine jo siasa makini, kendo ka ja siasa dhi e kanisa kata kodhi limbe kata kodhi tumarambe moro to ter pesa kod kwe, to siasa to warit 2027 biro ka wachiegni chopo e yiero to wabed kod siasa kendo wago siasa mamuol. Kapod wantiere weche motudore kod ndicho en ni rawere 4 e kind auchiel mane ondhi juma 2 mokalo kuom kwedo sirikal kokalo e yor mbui owe thuolo e gwenge mopogore opogore. Billy Mwangi mane ondhi e boma ma Embu tarik 21 dwe mar 12 higa mokadho owe thuolo okinyi makawuono kendo koro en pacho kod anyuola mare. Anyuola mar Peter Muteti mane ondhi e gwenge mag Uthiru tarik 21 dwe mokadho bende yango ni owe thuolo mak mana ni pod en kod dang'ni mar paro. Familia mar Bernard Kavuli mane ondhi Ngong tarik 22 dwe mokadho bende yango ni wuodgi oyudore e gwenge mag Moi's Bridge e kaunti ma Uasin Gishu okinyi makawuono. Runi Kibet mane ondhi kanyakla kod owadgi Kibet Bull otudore kod familia mare kowacho ni jogo mane ondhiye owe thuolo Machakos, kata kamano okia kama owadgi Kibet Bull nitiere. Huma mar Kibet Bull ne olandore mbui tok kane okeyo machinglo mag kwedo jatend piny Kenya William Ruto. Rawere 4 go owe thuolo tok doho golo chik mondo owe thuolo rawere 6 mane ondhi kendo nyiso Inspector General mar obila Douglas Kanja mondo chwalgi e doho jumani. Mtoto amekuja nyumbani saa 2, amekuja kwa nyumba na ako sawa. Mimi ningewashukuru Wakenya wote sababu ya maombi, ningeshukuru kanisa sababu ya maombi. Kila mtu ameniombea na akalia na mimi, maombi yetu yote tumeisikia, na mpaka mheshimiwa huyu tulikuwa naye tunaomba kwa kanisa mpaka kwa nyumba, na mimi nimeshukuru. Mtoto wako na ako sawa. Eweche bag somo eni jatend migao mar somo Julius Migos olero ni migao mar somo nigi lai makare mar neno ni chenro mag somo ne jopuonjre madonje grade 9 odhi mbele maonge chochni mora mora. Moko kuom lai ma migao mar somo oketo kare oriwo neno ni nitiere kilese moromo jopuonja kaachiel kod buge kata obedo ni kaluore kod Migos podi en gin e chenro mar keto gigo duto kare. Jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo korka kore okwayo mar mondo migao mar somo oduok piny ne jonyuola ting' mar nyiewo kombe mag bet e skunde kaluwore ni thoth jonyuola ok nyal nyiewo kombe makamago. Ne giwacho magi e kinde chenro mar nono kod yawo ayanga kilese mag grade 9 e skund primary ma Ongata Rongai, Arap Moi, Ololua kod Ngong e kar chung' od bura ma Kajiado North. A program of ensuring that we have the infrastructure in place, including the construction of the 16,000 classrooms that were required to allow the transition to be smooth. As a ministry, we've managed to do a total of about 14,500 classrooms of those 16,000. That is together with the ones that we are partnering with the national government CDF programs. And this means that we are almost over 90% of the construction. So we came round to confirm that these classrooms have been done, and we are going to continue going around to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth.
Kawadhi mbele nyakora Mugiajwang pod wantiere wechego ma utudore kod weche mamoko ka bende wacho ni sirikal koro yango ni onge matek e chenro mar somo mag jopuonjre ma odonje grade mar 9 higani makato bedo ni nenore ni ikruok chutho poko bedo makare mar moko kuom skunde mag piny owacho koloso e kinde limo skund primary ma Thika Road. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang olero ni sirikal osetieko gedo mar kilese 10,500 ka 500 modong idhi tieki e thuolo matin ne dwe achiel mabiro. Kipsang bende olero ni buge mag somo osechopo e skunde duto makmana ni mago mane ok oyuda koyepo e kinde mane ipogo buge. Skunde oyaw ayanga kawuono ne chakruok mar tam mokwongo mar higani. We said we are going to have short-term mitigating solutions to be able to give us time to finalize on any school that we are putting up a classroom. And some of the mitigating factors is, as you have said, where we might be consolidating on classrooms, there will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow, we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time, another group can be optimizing on the classroom. So that within this short time of the next 30 days, we make sure that we don't disrupt learning. Pod wantiere wechego mag somo ni jatend piny Kenya William Ruto golo chik mar mondo mi skunde 13 mane olor mano e kuonde kata e kaunti ma West Pokot mondo yawe thuolo mar dweche 3 mabiro. Bende onyiso mano migao mochung' ne chenro makende mar mondo mi oneni jonyuol manitiere skunde go odoka kuonde mane gintiere. Ka bende jotend migao mar arita mano jatend piny William Ruto noloso e kinde mane entiere kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi. Gwengego mag West Pokot osebedo kod kwe e thuolo mar dweche mathoth ka koro jodak kaachiel kod jotend dinde kod kanisa makono koro kwayo sirikal mondo chak chenro mopogore opogore manyalo konyo e ting'o malo uchumi makono. Mungu, where is your brother? Anasema, as the scripture says in the book of Thessalonians. Katika hii mambo ya Kerio Valley, tuliweka pesa pale ya kuhakikisha kwamba zile shule zilikuwa zimevunjwa na bandits kwa miaka karibu 20. Tuzijenge upya na tusifungue. Hiyo mashule nimeambiwa na waheshimiwa hapa ambayo tayari tumeshatengeneza shule, lakini wananchi walikuwa wamehamia sehemu nyingine. Sasa hawa kabla ya mwisho wa mwezi huu, wale watu wote walikuwa wamehama makwao hapa West Pokot kwa hiyo mashule, we will make sure tutawapatia makao. Haiwezi kuwa disarmament peke yake ya mambo ya bunduki. Pia lazima tuwe na disarmament ya mioyo ya watu. Tuwe na disarmament ya fikra za watu.